Kotenore kod wechegi mag siasa. Erokamano. Mokwongo en gima ber ahinya ma sani timore e pinywa mar Kenya ka. Nikech ung'eyo maber ni kane wachako siasa to samoro kane nitie yiero mane itimo to nitimo yiero king'iyo ni jomage mane omiyowa ombulu kata ne wayudo ombulu e area mane machal nade. Kendo wan kaka onagi en mor marwa kendo ilo marwa ni sani koro ker mar piny William Samoei Arap Ruto nyoneno bang' lweny mane Gen Z oketo cha. Ing'e pile pile ni kidhi e lweny to ng'atno manyalo dhi kodi e lweny kata manyalo konyi lweny en ng'atno ma jirandi. Ng'atno ma in go machiegni. To adiera ne en lweny mane owuondwa ni en lweny mar the tribeless, en lweny ma nyithindo to ne, ne nitiere jogo mane opondo e tok lwenyno mane dwaro ni agenda margi mondo otimre nade mondo odhi nyime. To en ka ng'uono mar Nyasaye ni ne giwuok oko. Ing'e ni kisomo Biblos, Biblos wacho ni gik moko duto te matimore timore maber ne jogo mogeno kuom Ruoth Yesu. Obed gima rach, obed gima ber, to duto nyaka wagone mana Nyasaye erokamano nikech ong'e gimomiyo okelo siedhono e kinde machalo kamano. Koro wan wawegi kaka onagi to wagone Nyasaye erokamano ni adier ka lweny nowuok to jowa nochung' mong'iyo mowacho ni kowapimo jok mago lweny ni gin jok mawuok e wi got tigoyo jirandwa mawuok e piny mar ang'owa bolo mar Rift Valley to nyo akawo patik mwakoni wan ok wadhi timo ang'owa ok wadhi participate e lweny ni lweny ni ok en marwa to nyo waikore ni mar chung' gi ng'awa gi Ondielo Jagot. Koro en ber maber ma Ondielo Jagot be nyong'iyo mong'o ni a lweny ni ok en lweny mochak marumo sani en ne en lweny mar gima iluongo ni succession. Actually ne en lweny mar overthrowing the president of William Ruto. Nidwa ni mondo ogo William Ruto piny to ka sama William Ruto osegore piny ting'e maber ni the beneficiary en jalup mare. To kata sani kung'iyo oboke ma kawuono wacho maber nyoro DCI nyodhi o investigate okawo statement mar jotich mag jalup mar piny mar ariyo mar pinyni. To sani en wach ma nitie e lwet DCI ok onego wawuoye matut ahinya. Kamano. Eh. Kendo wamigi thuolo mondo mi gitim ane nonro margi Mondo achiel gitim kachiel. kamano. Biblos bende mulo Newton Ogada bende gi lony mar e weche mag yalo obokonwa kaka piny Kenya dhi ondike nade e muma.